Weche mag tuke ni tim mar adhula mar Kenya Harambee Stars anodhi nyime gi timo ikruok motelo ne dhi e tuke mag laro thuolo mar dhi e World Cup. Kapten mar timno Michael Olunga onyiso geno maduong' ni gidhi loyo Burundi gi Ivory Coast e tugo madhi bede piny Malawi. Gie kindene kindeno kocha Firat bende wacho ni moko kuom jotugo ok dhi bedo nikech ok omigi thuolo gi klepegi ka moko bende nigi hinyruok mopogore. Kila mtu kuna imani, tumekuwa tukitrain vizuri na tuna matumaini. Sasa hii mechi zimefika, now the real World Cup qualifiers, na si wote tunajua nini na tungoja hapo mbele. Tunaenda kucheza Malawi, of course tungetaka sana tucheze nyumbani, lakini ndio hivyo, tutaenda huko na tutajikaza na hopefully tutatoka na matokeo mazuri. Now also Ayub Masika is out. He has also knee problems. So some players are not clear the situation, not only because of injuries, there's some club problems and also some mistakes were done inside of us. So therefore we will see what will happen in the last minute. But I cannot say that we are so good in offensive department. I'm talking about international level now.